Jopur mag cham e gwenge mag South Yome, kaunti ma Siaya medo mako motegno chenro mar tiyo kod masinde mag goyo pi e puothe miluongo ni pumps ma ichwalo gi migawo mar pur e kaunti nendo. Grube 17 oseyudo konyruok kokalo e chenro ka jokanyo mag grubego neno ni mano en yo madhi jiwo yuto margi. Chenro mar chiwo masindego ne ota kod jatend migawo mar pur Sylvester Kokoth kod MCA Michael Omondi mopuoyo kenge mag medo siro jopur bende. Chenro no nokawo maromo siling milion 3. Gini watimo kamae nikech kwang'iyo maber wayudo ka rech masani nitiere nam lupo moro machon cha rech dok piny. Koro nwa gombo ni mondo jowa modake miluongo ni alternative. Koro watemo wan gi grube 17 kawuono wachiwo negi pipes to wachiwo negi nyaka pumps. Koro no identify jogi nikech kata kwa dhi office kanyo gin already registered groups matimo ga tije ilagi. To tije ka jo boda boda moko mabiro nodonje apart from ting'o ji ne giamua ni mondo gitim nade gidonje wach pur mag nyanya to galot. Nikech weche ma iluongo lokruok mar kor lwasi omiyo ng'eyon koth bo chwe karang'o kata nonego wapur kinde mane osebedo matek. Koro weche machal kamago emomiyo nyaka waikre kaka kaunti mondo waik jopur magwa mai kaunti ma Siaya ka bende mondo bed kong'eyo nupuro onego bed ni wapuro e kinde duto e higa mangima chakre Januari nyaka Disemba. Wasebet ka wapuro nyanya to wakwecha to kawuono amor mang'eny nikech aneno mashin to gi paibe makoro wan wadhi matiyo tich ma watiyo ga pile. Kata sani wan gi pilipili hoho, wan gi nyanya, alot osuga to kod gi sikuma. Amor